To jonyuol koro otim nang'o nikech ing'eni jonyuol be koro keto kamoro ma gikia ni giwinj ng'a. Sirkal wacho ni pesa osebiro, jopuonj madongo wacho ni nyaka biro kae chieng' mokwongo. Ng'ano ma nyaka giwinj. Chieng' mokwongo nabiro kae nawacho ni kwarito ni wadwa winjo mana duol achiel moa Jogoo House to wabiro miyo nyithindwa ok dhi sikul. Nikech duol mar Jogoo House no endo ok ondik kata circular. Gisani endi minister odhi to chung, odhi address press, unu kawo mana news to ok ondiko circular ema gima onego timre. Nikech oseketo ni kuom pesa mane ogol ma sirkal ndalo Kibaki ne siling 22,224 ne chopo kaka en no. To nyaka ne kanyo endo Kibaki wuok e loch. Pesa no endi chama jogo ka. Wasebedo kwa wuoye ni activity fees monego be ni activity team e school ok tim jogo. Tiyudo ka activity fees no en gi pesa mong'adi to pesa monego ni mar science and mathematics project even pesa ma jogo kawe, pesa activity ikaw, pesa edu afya ikaw, pesa mar gero school ang'owa ikaw. Aparo ni magi gik ma koro onego bed ni jonyuol onego bed ni ng'eyo. Emomiyo kane chabiro kae ni ndalo mokwongo cha nawacho niya, MCA gi member of parliament mar gweng' onego bed ni go koko moromo mondo sirkal owinji gima timore. Nikech wan kwabiro ka wan onego bed ni watetea ne jopuonj. To wang'eyo weche ma affect policy. Kendo policy kadipo ni constitution oseng'ado ni 22,224 en gima en pesa madhi somo mar nyithindo, tuition and operations. To kinyal kelo onego bed nodhi kaka en. Winjane ni Steven Mao Kisi wacho nang'o. Steven ogonwa Steven